Kado nyakoro mgajwang marwaki chendo ni maro imwete ka par koda uchiel dwe mar abich higa mar 2020 kwa ikoni mathoth koreo koda kanonro mara lokruok mabiro timo dia makawuono jatend piny Kenya William Ruto mabendo tim migepe mopogore ma pacho kaka bende jogoro mongirore otimnegi lokruok wami chala mar weche kotendo gi mano ka bende weche mag siasa kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro nyiso johera mag mondo koro nyis jo od bura magi otamre wach mar meto mar osuru e pacho ka wang'yo mago mag donya koro mgajwang kama Yesu atongaren koro wethuolo e boma Busia kaito bende kata oedo ka joleze kel mondo midoho koya abdumagi koni mago to gi mathoth mokwongo kaka pile thuond weche. They have said the finance bill will pass as it is. They have said not even a comma shall be removed. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro kwa jo Kenya mondo kwa jo od bura magi ni kikal paro mar medo osuru e pacho ka. We shall still do circulars to our heads that it is legal to hold a certificate of a student. Pinyo wacho koro kwedo skunde kuom mako boke mag somo na jogo ma osetieko penj mar klas 12. Okanyali yiene na gwetao mondo gikwal se. Afadhali abed ja opposition na nyiso ja piny gik madhi mbele nikech ang'en sani kata gikwalo to gikwalo ka giluor. Jalup Governor Masia William Oduolo Ramoni okobi gwetao kaponi pogruok mare kod Governor James Orengo omedo yware. Elizabeth Otieno njaloko marwa nyakoro mgajwang machiegni chenro maro Oimore nyinga Lydia Okeyo bithuolo matudi kod welai marote macho kari adeka ocheno no kabende wantiere mbui kanyo Ramogi TV, Facebook, Twitter kachiel gi YouTube duto warwako pache nyakoro mgajwang odhiambo makawuono chenro eno Oimore machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto walo Nordin Haji lemo mar bedo jatend obila ma jong'wecho kata NIS kokale oboke ma ochuo e kogno kod jatend joticha piny owacho Felix Koskei. Welo mar Nordin Haji otim kaka yo mar neno ni wilruok telo timore kaka dwarore. Nordin Haji osebedo kaka ogai ma jomin buche pacho kata DPP lemo manoyiere higni 6 mokalo. Haji ntiere kod lony mano mar masters e weche mag chike kod arita manoyudo e mbalariany mag pinje maoko. Motol ne welo mare kaka ogai ma jomin buche Nordin Haji no bende ene osetiyo kaka jalup jatend obila mag NIS manono kendo ng'weyo rakore kod maundu mochan. Bang' puodhe kod od bura Haji koro dhi kawo kar Philip Wachira Kameru. Kwa dhimbele ni jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok ne tend migepe lemo mar jogoro mongirore pachoka. Ikruoka makamano kala lokruok makamano timore mana ndala achiel kende to kanyo riembo e tich Dr. Josephine Buru kaka jagoro mongirore migawo mar thieth mar oganda kaluwore gi mibadhi ma KEMSA. Lokruok nyakoro mgajwang matinende olande gi jatend jotije piny owacho Felix Koskei thuolo mar Dr. Buru koro idhi kaw gi Mary Mudhoni Muriuki magol kowuok e migawo mar arita. Estangero mayande otelo ne chenro mar telo ya Peace Prime Minister koro loki kendo odhi bedo jagoro mongirore migawo mar arita kendo koro odhi rango wechego mag bero jela. Peter Kiplagat Tum mochwale migawo mar tuke kaka jagoro mongirore kowuok e migawo mar thieth. Jonathan Mweke bende ogole migawo mar tuke kako ritere migawo mar pur kod pith jamni. Hari Kimtai ogole migawo mar pur kitere migawo mar thieth. Bende Gitonga Mugambi ma osebedo karango weche mag kuoyo pi e puothe koro to ochwal e migawo mar rito bunge. Lokruok makamano koro chako tiyo kawuono. Kwa ng'yo mago mag siasa nyakoro mgajwang ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga uchikore gi chien. Ni romo margi kod jatend piny Kenya William Ruto e kuonde mopogore gi kodirani. Nyo ok gin gigo ma ochan. Raila koni onge kod paro kata winjruok mora mar donje sirikal mar Kenya Kwanza.
And Mr. Ruto also was coming there. We didn't know that he was coming. He didn't also know that I was going. We just met there a chance at Kasarani, and we watched the tournament together. We did not invite each other. The following day, there was Mashemeji Derby at Nyayo Stadium. And I was going there because I'm the patron of Gor Mahia, Kogalo. And as we were coming around Madaraka Estate, there was a traffic jam. Then I asked, why is the jam today on a Sunday? I told, oh, you know, the roads have been closed because the president is going to the stadium. That's when I knew that Mr. Ruto was going to the stadium. And we met there again in the stadium, and we watched the match together. In the halftime, we went down to the lounge. There's only one lounge. And then we met there, and the pictures were taken. But we did not talk anything other than football. Aya, wacho kanyo ni nyando kodoke wangenya koro mwajo. Haya, ogai marazimio la moja wan Kenya Alliance la Molodinga omedo kwedo paro mar chik makoro geto medo jiwo gosuru e pacho ka Odinga okoni azimio oikore mar nywando jopinye kwedo paro mar chik no mawacho ni geto keto sigo mapek ne oganda jo Kenya. Walter Nyambaga ntiere kod ler ewi wachno. Ka oloso kod ute fwambe pisi mare majara Ramogi Odinga Foundation e boma Nairobi, jatend kweth mar azimio la moja wan Kenya Alliance Odinga wuok kapia mar medo kwero paro mar chik mageto medo juogo suru pachoka Odinga koni Kenya Kwanza e kumo jopiny kod paro mar chik. We said the bill prepared by the Kenya Kwanza regime is a punishment that Kenyans cannot and should not entertain. Odinga wachauten jo od bura mar Kenya Kwanza maoko ni goyo korgi mar biro kalo paro mar chik noendo maoko timne lokruok. The top leadership of the Kenya Kwanza regime in parliament and the executive have pronounced themselves on this matter. They have said that the finance bill will pass as it is. They have said not even a comma shall be removed. Honorable William Ruto said the 3% housing levy to be deducted from the basic salaries is mandatory patriotism. Raila mane oten kod jatend na Kenya Martha Karua, jinwa malo mar DAPK, e kod Mwangi wa Iria, kanyakla kod Jeremiah Kione, kaduto koni Ruto ok nyal royo jo Kenya, e kod chulo udi ma ok gidwar. If I want to invest, I must have a choice where I want to invest. I should not be forced to invest in this venture or this other venture. And if you're telling me that it is an investment, then you must tell me what kind of interest am I going to get out of it. But I want to invest my money, put my money as a deposit in the bank to earn an interest. But there must be a choice. There must be consultations. Kenyans have not been properly consulted before these measures are being introduced. Gisiemo Kenya Kwanza mondo rang weche mag uchumi e kaka gino mochuno ne jopiny. Na wasiseme kwamba hawakuonywa. Tunawaonya na wajukue hii kama ni onyo kali ya mwisho ya azimio. Raila koro jiwo Kenya Kwanza mondo manyore moko mag manyo omenda mag solo suru mar gero piny owacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kora mgajuan kwa ya report mara Walter Nyambaga tiri wangie mago motendre koda somo. Riwruok mochungne jondik jotiche pachoka Federation of Kenya Employers kwedo ng'eto mara tamala dik mara osach jotich kako ketie paro mar chik mara omenda mong'ere kaka Finance Bill 2023. Riwruoge mag jopuonj mag Kupet kod NAT bende omedo kwedo paro makamano. Magiwacho ni biro hinyo jotich. Millicent Adhiambo miwaleno koya county ma Kisumu. Riwruogno makedon ratiro mar jondik jotich ma ondiki e pachoka Federations of Kenya Employees wacho ni ne owinjore lalruok obedie kind jokanyo kapok ochuogi paro mar chik mar medo nduso osach jotich. Riwruogno wacho ni osara mag jotich nyaka sani ijuogo osuru mathoth mokalo. At this point, the Federation finds it difficult to support the
housing levy as proposed. Our members are complaining. It is coming on the heels of very many other proposals that constitute taxes and levies to us. We've just implemented the NSSF at 6%. There are discussions about NHIF going to 2.75% of an employee's salary, and we haven't even talked about the finance bill. Gichwalo kwayo ne piny owacho mondo we jotije thuolo mondo chul osuru makamano mana kuom hechgi ma ok ochungi. Could we make it voluntary? That is what the Federation has asked. I think government can withhold some of the planned projects and give us some reprieve until the economy picks up. If enterprises are performing well, then they can pay taxes. Korka korgi, jotend riwruog jopuonj, kupet kod nat, to seo sirikal kuom chano mar ng'ado osad jopuonj e yor osuru kapok okaw pachgi. When we talk of housing levy, this one has really saddened the teachers. They are very certain. They are shocked about that thinking and pushing it down their throats. There needs to be a sober round table sitting to consider ways of cushioning teachers from this endless rate on their payslip. Nitie mine moko madongo makoro ni Nairobi kato gidwa dhi dala. Gisegedo ute gi dala kucha. To koro gimomi ichak ichuno gi giot maka. Onge. Omiyo giwacho ni ok gidwar 3%. Jopuonje ol. Gichalo punde ting mama tine ot be dhako kucha. To kendo ng'ato nyako mai matin mumise micha. Kaka nasegeroda. Kadwarot. Dwaro mar kupet kod nat en ni kuong med jopuonj osara gi atamalo 45 kapok oketnegi osuru manyien. So imagine losing 16% in terms of pension, losing 7.5% again in terms of superannuation contribution. That is a major decrease in the teacher's payslip. My call on the government is to consider having a salary increase for teachers of at least 42%. Koro kaka jopuonje mamine wakwayo mine mane I parliament gin mine kaka wan ne watero gi kacha mondo gikonywa gichung'nwa bill machalo kamano kokele I parliament nyaka gigo piny gigo bill piny okwadwar gin onge. Yes, it is a no, a very big no to 3%. Magi duto biro bang' jatend piny William Ruto ne lando dwarone mar biro ng'ado osach jotich gi atamalo 3 mar konyo e medo gedo mag ute ma nengogi ogonyore mong'ere kaka affordable housing kaka oketi e paro mar chik mar hik omenda ma higa 2023-2024. No salary increment, no 3% deduction. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kora mga jangwa ng'iye maga motendre koro gi wechego mar kambi mar tudruok mar Safaricom pek mar ngima ne oganda koro seduoko piny tudruok e yor goyo simu kama koro kwan nyiso ni thoth oganda oduoko piny tudruok e yor goyo simu. Edwin Okoth kolonwa bugo omenda mar kambi tudruok mar Safaricom mabende yango ni kwan jogo makawo hola kokalo e yor ong'we yamo medore. Chudo yulo ka omenda ma inyalo hol gi bende koro dok piny. Oganda ma ok tin milion 43 tiyo kod line Safaricom e goyo simu, oro ote kata chwalo omenda. Kaluwore kod kwan manie bugo omenda mar kambino e thuolo mar dweche 12 ma orumo dwe mar adek higani. Pek mar ngima ma odi oganda go ne oyangore e dipot Safaricom kama e thuolo mar higa achiel mosekalo dhano ne oduoko chien kaka gigoyo simu kod atamalo 2.6 e okang' mano mayo Safaricom bilion 2 gi milion 100 ka opim kod thuolo ma kamano higa mokalo. Oganda manyo yore mamoko mag tudruok. Kiketo credit ma 20 bob to credit ma 20 bob okinyal wuoyo godo kata mara for 3 minutes kapok orumo. Omiyo ka ng'ato amwa to dhi kasonge ong'iewo data to onyalo nyisi ni bwana wawuoyo WhatsApp orna gi message ni WhatsApp nikech sani gimosebiro matek. Ndalo adek an awuon kapok akol ng'ato to gima kelo gini kabisa ka ok idich gi ng'ato kabisa tineno ni siling 10 no dikonyi kamoro kalure ko uchumi chal uchumi ng'awre malo moro idho nikech ok inyal go sim samo gima dakonyi ng'eng ji sani ni manyo to sani mi manyo to en handa ma otrumo kamano. Nyiepo mag simu e dukni mag Safaricom bende ne olwar kod atamalo 20 kama omenda ma kambi no loso ne olwar kod siling bilion 2 gi milion 800 nyaka siling bilion 11 gi milion 400.
Dich matindo tindo kaka nyiewo teko stima ne odhiro oganda mokawo siling bilion 701 gi milion 500 e yor fuliza, medruok mana tamalo 40 ka opim kod higa mokalo. Ma tiende ni oganda ne kawo chiegni siling bilion 2 pile ka pile, kata siling milion 81 sa ka sa odiechieng' gotieno e fuliza kende. Ne jogo makawo hola, en gima ochunogi achuna kata bed ni obiro kod wich kuot seche moko. Loan e gimoro mbogo wala. Loan asekawo mang'eny kabisa. Kata sari nitie moko magombo kawo to pod an godo. Nitiere kembe moko mokabiluongo nying-gi. Iyudo ni ka in gi pesa gi to gimanyo next of kin machiegni kodi to jogi kopo ni deku kata godiochieng' achiel. Kaso nitie moko madhi as far as chako goni simu kata gi ndalo 2. Koro en simu satema kidogo tu. Koro en simu satema ok nyal. Iyudo ni kata na mari samoro gone simu ni binge ng'ama kama wabandhe pesa wa. Nokonya nikech nachulo stima na olo siling mana 300 tu. Koro kwa makosa wi odhi owil. To richo mokwongo ni simba no dhi olal. Koro kana renew to message oduogona noseketa e CRB. Chieng' mnonego beni aduoke pesa ok ne an kod pesa. Jo kande otieko ndalo 2 to gochina to nogona sim kane ne ariembo pikipiki boka na mako. To keno to dhi ogochi ni ng'at mandiko asevo nying mama wa ni mbuyu. Koro dhi ogochi ni mama wa kitreten ngimane ni wuodi no kawo pesa wa to tamre chulowa wadwa make. Chudo bende ne ok ber, nikech mana siling bilion 671 kende mane ochul, kata bed ni gowino en ma onego chule thuolo matin e dwe achiel. Luare yuto mag oganda bende ne oneno e omenda ma inyalo migi kaka hola. Mano dwok piny kod atamalo 26 e thuolo mar higa achiel mosekalo. Safaricom mane yuto mare odok piny kod atamalo 22 nyaka siling bilion 52, koro biro chuno mondo many yore mamoko mag loso omenda, ka pek mar ngima medo dhiro oganda mabor kod nyiewo kredit mar goyo simu kata chulo hola magikawo e yor ong'we yamo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro moikora teri nyake kadhwad nam chumbi kama ringre ji 10 kuny oko e liete mashaka hola ka ji mokadeko resi e bunguno kama bende chenro mar menyo dhi nyime. Kana oloso gi jofwambo, kamishna makadhwad nam chumbi Roda Onyancha wacho ni kuom ringre 10 go 2 kuomgi gin nyithindo. Ka jafwambo marwa Simfros Okinda lero ji moko 610 to pok oyud ndachgi nyaka sechegi. Visas kod jokanyo mamoko monywako ne reso ji kod manyo ringre liete manie bungu mashaka hola noduoge tij reso oganda kawuono tok yweyo mar ndalo 2. E chenro ma kawuono ringre ji 10 okunye puodhono ka 2 kuomgi gin ringre nyithindo ma ochwalo kwan ringre duto ma osegole liete nyaka 211. The Frolensky team has managed to exhume 10 bodies today. Our desk of missing persons or those who are reporting their loved ones has not increased. We still remain at 610. Kalore kod komishona makadhwad nam chumbi Roda Onyancha, apedha makawuono reso joma chuo moko 3 kapod ngima. The search and rescue team managed to rescue 3 men, 3 male adults, unfortunately in critical condition, and they have been taken to Malindi Sub-County Hospital for stabilization. Obila bendo ndhiyo jomoko 4 mitudo kod ketho mar konyo jadolo Paul Mackenzie e iko ji e ibunguni. We've had 4 arrests and they are all male and in custody, assisting the investigation team with investigations. To elimbe marwe karot moro ma yangore ni mar jadolo Paul Mackenzie mane otiyogo e kinde mane olimo jo kanisa ne, jikoni kod ranyisi ni tedo osebedo kadhi nyime. Ka chich nitie ni dibed ni jadolo no to ne iloso ne chiemo ka jolemo mag din mare to tweyo. Ilaro marod no bende nitie dag pi moro ma bende nenore kama ne jadolo Mackenzie tiyogo kane olimo jolemo mage. Kata kamano kar jolemo go to ni kod picha mopogore. Dwe achiel nyaka ne chenro mar reso oganda kod kunyo liete mashaka hola chakre, piny owacho pod oniano e soko e bunguno kimanyo oganda ma pod ichich ni nyalo bedo ni nitiere iye kanyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. To kwa manyo doho jadolo Ezekiel Odero koro chwalo kwayo doho ma Nairobi ka odwaro ni mondo miye thuolo mar lodho omenda mar shillings milion 50
kowuok e agulu mage mag bengi. Ezekiel ywak ni onge kod nyalo mar tawo chenro mag skul kod kanisa mare nyaka nyocha lora aguluno gi doho. Kamachielo bende doho ma Bungoma oweyo thuolo e ridwe kesa ma ong'ere kaka Yesu Atongaren manyocha itudo gi chiwo puonj magalagala. E doho Milimani e kaunti ma Nairobi, okinde mag jadolo Ezekiel Odero, Manodan Stanomari kod Cliff Ombeta ochwalo kwayo mar dwaro resruok ne jadolono e wi agulu mage mag bengi ma olor. Jadolo Ezekiel okwayo doho mondo mi oyiene lodho omenda maromo shillings milion 50 kowuok e agulu mage manyocha doho golo chik mondo mi olor kuom ndalo 30 kaluwore gi nonro mano ma obila dego nyime e wi kaka otawo chenro mage. E kwayo no, jadolo Ezekiel wacho ni loro ne omendago osekelo hinyruok ne kanisa ne to kod chenro mag skul mano mar Kilifi International School. Toko machielo ne en mor ne Eliudwe Kesa ma omiyore nying mar Yesu Atongaren bang' doho ma Bungoma we thuolo nikech onge mar neno manyalo tude gi chiwo puonj magalagala kod tawo chenro moko tok chik. Kuru Mungu kuweka upinde mkononi mwangu wa rangi saba, na nashukuru Wamalwa Simiyu, na nashukuru mheshimiwa wakili mkuu wa Chakoya Chinza ametoka pia kule Nairobi kuja kunishughulikia. Nimeona hakika jua na mwezi kasi ya Mungu imetendeka. Eng'eto mare, jang'ad bura Tom Makolando osiemo bila mondo mi obed mabor gi rocho chenro mag lamo mag Jatongaren wirani koro en thuolo kendo onge gi ketho moramora. There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed. Okil mar Yesu Atongaren, George Wajakoya, osejo siasa mosebedo kakeo weche moko ma ok odhi kare e wi Jatongaren no. When we see political interference with men of God, religious leaders, who are allowed by the Constitution to preach at their own wish, at their own whim, and you see politicians like recent remarks by politicians from Bungoma County, one of them who has been charged with murder, alluding that Yesu Atongareni must be arrested. For sure, where is this country? Yesu Atongareni hana chochote. Kama ingekuwa kama wale mapasta wengine ambao wako na mali, mungeona watu wanaenda huko kutafuta mali ya huyo and glorify themselves. Jatongaren koro kwayo mondo mi jo Samaria mang'won ochiwne kony mano mar siro somb nyithinde. Alafu naambia wa Kenya, msione Yesu Atongareni ana trendi sana mkafikiria ana mali. Hiyo narutia kabisa. Mimi si YouTube content creator. Mimi nimemaanisha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yesu ameweza kuambia wasiwasi. Ameweka wasi. Yeye hana pesa na hana mali. Mali yake ni ndefu mnayoiona hii na nywele. Hasa naomba tu uzao wa Yesu ako na watoto wanani. Mahali mlipo mkaweze kunisaidia sana sana katika elimu. Wamekuja nyumbani wengi sana. Leo hata nilikuwa naomba wanahabari pia mnisaidie kasi kuka, hata msaidie msichana wangu simu. Anaenda leo na anaenda leo ati shule. Nyakoro mgajuan koro jo Samaria mang'won nyalo chwalo kony ne wuode Nyasaye. Haya. Peter Oyier wacho ni entiere gi mdudi. Ramogi TV chopo makare kareno kanyo ka Pedroki Naman kantie Subuki anawacho ni entiere kodwa bende. Nyakwarlia wacho ni entiere ndani osachekien kaka pile nyakoro mgajuan Tony Awili bende wacho kanyo ni en entiere kodwa. Faith Mzomo to wacho mano wach Safaricom mabende sani koro chudo wacho kanyo ni chudo yulo ka bende Uganda kao pesa tok duoki mano makodho Faith wacho ni pek mar ngima miyo weche go timore kaka timore no. Afil Kosuda bende wacho kanyo ni en bende entiere kodwa kata kamano wacho ni Kenya bidong ne joma oseloso kakoro jogo makoro pek mar ngima inyo to kia kuma dhi chomo. Dano Konela Sembo wacho ni en bende entiere kae kata kamano
wacho kanyo ni oketo mana wang'i Ramogi. Benta Charles wacho kanyo ni kaka piny medo ruwe, kaka ngima medo ridore. Wacho ni Yesu kore monjo duogi okaw jogi. Nyakoro Reme bende nitiere kacha, wacho ni nitiere kodwa chenro omora ahinya gi chenro mar Oimore. To paro mar sirikal mando sosach jotich, wacho ni wan kaka jopiny wadagi kendo wakwayo wajumbe magwa mondo mi koro ne manwagone gi ombulu mondo mi koro gikonywa nikech jatend piny to nyocha wanene twak ne kawacho ni wachni no okete chunye malich mano mar ng'ado wechego mag osuru. Mano nyakwaro Reme pache kanyo. Vitalis chieng' wuod game karariu mano Vitalis wacho ni lit ahinya kaka jali osebedo katimore Kenya ka. To wacho ni polis ok tie yo makare owinjo bed ni lokogi. To paro mar Agwambo wacho ni mabiro dhi ng'anyo. Wacho ni mano ok ne kadhi duoko piny nengo mar ngima. Wera ni jatend piny Kenya oseketo pache wach ni mano bende pache nyakwaro Mgajwang'. Steve Ayodo nitiere kod chenro kakoya e gwenge ma Nyatike. Naneno Mary Max wacho ni nitiere kodwa kaka pile. Duncan Ondiek wacho ni en bende Ramogi TV Light maratari omora ahinya gi chenro mar Oimore. Naneno kanyo ka Omolo Martha Uchieng wacho ni Lydia weche teke Kenya ka kata kamano anagombo mana dhi Tanzania. Hayo Omolo piny ka piny nigi magi kita mane pacho ka brono kaka walose omeyo telo. Wacho ni en bende walemuru piny orumo wuoro ni pesa masani onge gi teko. Ikaw pesa chomo go duka kata kamano kiduok kata gi chenji kaka ne oganda duogo go pile. Naneno ka Engineer Lazaro Kanyambok ni kodwa cheno wacho ni lakini weche motenre kod osuru dhi hinyo oganda jo Kenya. Wacho ni nitiere kaka Ruto nochiwo paro maber komanyo ombulu kata kamano wach ni ok osechopo kare. Mano Engineer Lazaro kantiere mano mar Kariobangi Jamaguje nitiere kodwa e chenro. Carolina Jumani ni kacha kaito neno Ken Msafi kantiere Yenga Ulore wacho ni en locked kaka pile kendo neno weche ge yo makare kaito Ruth Faith Mzomo golo pacho to jatend piny otemo chop singo mano kero ne oganda jo Kenya singo en gowi. Waol gi wach mar ni sirikal tulichagua lakini wacho ni noyiere mondo mi okonyo oganda jo Kenya. Otemie mama mboga gi mtu ya bodaboda okonygi. Wacho ni piny ni matek. Haya Ongwena Elias bende wacho kanyo ni paundege kadem kono Ramogi chope yo makare. Benta Nyar Ongany japuonj wacho ni en bende oketo pache kata kamano wacho no kia pingo gi baba wacho. Wacho ni nyake sechegi pod gintiere kod geno. Wayo matin chendo no mbore kwa Mgajwang' kwa duogo wantiere kod mathoth kete mana ka Ramogi TV. Sara kwa yudi kariro msara tarehe asamichulowa koro kwa ng'eni to wanjo tich makanye kaonge misara to nyaka chieng' machulwa koka wadoketi. Jotije makojolo e kaunti ma Migori wago sachgi ma osekunore kuom dweche auchiel. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Your home is laden with heaviness following these deaths.
your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. Dial *811*339# to get My Family is Blessed. Baby, Sideko wapi? Sitima imepanda, ushuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndi stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook Ote to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Machiegni kendo nyakoro mga jwangiro kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV ateri nyake kaunti ma Kisumu kamwano ne mano motendre kod masira. Jadeko yangani uitonge magi. Demo makauone masira marapaya e karolalo kata flyover makachok e bwa ma Kisumu. Masira timbre bang lori miwacho ni noiriembo e ngwari titi bayoyo kendo ruombore e tuk mane rekotingo jowuoth. Koyango masirano komanda marubila marita paya lora manyanza Joseph Nganga. Olone ji adek go gin derepe mag tuk kod mano mar lori kamiyo moro majawuoth bende owito ngimane. Jopiny ochiwo ywak gine piny owacho mondo miyo kaw okang' mar keto kenge mag geng'o masira ma thoro timore e flyover onogo. Wako Kisumu County mar government manyongo kona kanyo en kama ok ber. Kanyo ji oseyudo accident mang'eny. Secondly, abiria ma oting'o kendo gima dakwa abiria moting'o ni kona kanyo kik ng'ato tem luwo. Mane gima dakwa gi dhano. Gima kelo chandruok ka flyover ne jogo keto kona madiny ma sharp koro kia piny kucho kibiro to mondi ka ok calculate maber tibiro to e kona kanyo kama gari lwar go no en sharp kona kasto ka girace gine ne ok ne gichwe kodhi malo koro sama ng'ato biro ki lose control to kigo wall to nyake nini e gol e lwar oko Kamor asin nikech ji mang'eny osebedo kato githo nikech trailer ama loto lwar kuomgi obed ni en man mafuta en marango. Ogomos ne jogo moito ngimagi ka bende wakwayo chang mapiyo jogo ma bende ohinyore kokalo kuom masirano. Kwaya Kisumu wadhi nyaka kaunti ma Siaya. Sirikal ma kaunti ma Siaya osingo mano mar gola yanga report mar weche mag mibadhi ma jalup governor ma kaunti no William Oduol ogolo ka otudo sirikal ma jatende James Orengo mabiro e kinde makoro William Oduol to buogo mar chwalo neno ma en godo ewi kuo mar omenda mag jopiny kod sirikal mar kaunti ma Siaya ne duol makedo gi mbadhi e pacho ka e giko juma ne po ne county assembly ma Siaya orem ka okang' ewi neno mano miyo gi dwe achiel mokalo ka jafwamb marwa Kristo leronwa Oduol sayo Orengo kuom mae jorit mage kachiel gi geche mage mano miye bang' goyo koko e weche mag mibadhi makoro dhi nyime sirikal mar kaunti ma Siaya. Kuom thuolo mokwongo, od bura mar kaunti ma Siaya owuok oko
kendo golo dwondgi e weche mag mibadhi mosebedo ka imieno godo sirikal mar kauntino kod jalup gavana William Oduol. Jakom komiti mochung'ne weche mag chike e kaunti ma Siaya Francis Otiato oyango ni komiti mare dhi golo ripot margi e chak dwe mar 6 bang' MCS wuok e yweyo machuok. Tarik 14 mano 2 days bang' ne tarik 14 dwe mar 4 ema nyocha nokele document. From that then assembly okawo about 2 weeks mondo process those documents, one by one each document, and finally on 4th May, assembly ondiko ne jo executive mawa adversely mentioned on issues magamisa, and once we are done with the committee meeting, we hope before the end of recess, before the end of recess, Brobedo no committee say complete its transaction with those particular documents. A report Brobedo ready, and in that report then there will be recommendation. Mabiro e kinde ma William Oduol obwogo mar chwalo ng'ur mare e nyim duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae e giko jumani. An aja process, aja systems kod procedure. Kapok nago koko, awuoyo gi James Orengo dweche 3 e wach mag kuo Siaya. Awuok mana oko kaneno no koro gini omuoma. Bang' mano atero evidence e assembly Siaya. Koro sani koro en tarik 16 kawuono natero evidence tarik 14 dwe mokalo. Okalo dwe achiel nyocha miyogi time thuolo mondo ging'i evidence ka. Wigni korumo ka assembly onge gimotime tabro tero report no ni EACC. Tiende ni adwa ni internal mechanism achako kod executive aita the assembly yaka the external parties kaka EACC kata DCI. To pesa mar japiny to gibi chamo kan deputy governor Siaya County. E twak mare kod Ramogi TV, Oduol oseyo piny owacho mar Gavana James Orengo kuom tiyo marach kod omenda mag jopiny. $5.4 mar jopiny okwal dwe mar 12. Dwe mar 3 higani $2.5 mar japiny okwal. Dwe mar 11 $13 mar Universal Health Services, pesa mar dona neno cham. 6.5 mar agriculture neno cham. William Oduol kata kamano ogoyo iye piny ni okobi gwetao ka owacho ni gwetao mar dhi yawo rangach mar mibadhi e sirikal mar kaunti ma Siaya. Okanyal yiene na gwetao mondo gikwal Siaya. Afadhali abed ja opposition na nyiso japiny gik madhi mbele, nikech ang'en sani kata gikwalo to gikwalo ka giluor. Bende onge gima ginyalo timo. Nikech gima nene onyalo timo ne gisetimo. Ne gimaya cheska, ne gimaya security, sani mafuta bende gimiya. Acho no onge wach. Onge ber mabiro maklito betie. An ka an kor japiny. Bende an ng'amorita en japiny kod Nyasacha. Okadwa security. An wach mibadhi ma Siaya County konega kende ya kaka biwe. To gwetao ka ng'ato paro nadwa gwetao. Ging'iga kod deputy governor margi higni 4 mabiro miluongo ni William Oduol Denge. E giko juma mokalo, lwenye kind gavana Orengo kod jalupne William Oduol ne onyiedhore e lela e lien jakom duol mandiko jotije e kaunti no. An gi evidence mana chiwo e assembly. Mokwongo assembly tijgi en oversight. Tijgi ok en kowo governor iliete ka giyanya. Sani governor oketogi ni miyogi allowances. Tijgi en ni gidhi iliete, ni gidhi yanyo William Oduol Denge. Tijgi en ni gineno ni pesa mar japiny oti kodo e yo ma oriere. An amiyogi evidence. Awacho ni Chris ni kawacho ni golo $5 million tarik 28 dwe mar 11 higa mokalo. To nene gitero $1,21,000 impressed en account ma petty cash ma emergency special 200,000 sami golo ga $5 ni itemo kod yango nango kokali if miss. Jopiny e kaunti ma Siaya koro kwayo gavana kod jalupne mondo obed piny kaka yo mar tieko ywaruok manie kindgi.
Magi timore kinde jolony weche mag telo dwaro mondo tim lokruok e pend chik mar miyo jolup gavana tije kaka yo mar tieko midhiero e kind gavana kod jolupgi. Kaluwore gi chik matayo sirikal mag counties kare 32, jalup gavana biro konyo gavana e tijege kendo gavana nyalo miyo jalupne tich moro amora moyiero. Kare 179 yango ni ka gavana onge apisi to jalupne ema dhi mako lemo makamano e yor kojolo. Kata kamano, jalup gavana onge kod teko mar gwelo kata riembo e tich jatich moro amora e kinde ma omako lemo makamano e yor kojolo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Odwoge mago mag somo nyakurom ga jon kamiti ma ochung' ne weche mag somo e od bura mamalo ogolo chik mondo mi migawo mar somo kachiel kod duol matawo piny mapacho ka ondik ripode Jatend skunde mag sekondar mar paronegi ni ok owinjogi tamre e oboke mag jopuonjre mag klas 12 mapod nitiere kod gope skul kata certificates kane gilose romo mano kelogi kanyakla mar twak e bajet mar hik omenda mar 2023-2024 ng'uro wuok ni rem pod nitiere ahinya to e omenda ma ichwalo ne somo mag junior sekondar. Yurito Mondi nitiere kod ler mathoth. En ng'ur mabiro bang' jalup jakom kamiti mar od bura golo lipot ni higni buora bang' timo penj mar klas 12 nitie lipode 3 mane ochwal ne ni oboke mag penj mag klas 12 ne ni kod ng'ikruok e kit chwech mar jogo mane otimo penj. Kata kamano, jata tije mar duol matayo penj mapacho kae ne oseyo wach mar ni ng'ur machal kod magi ne ochwali e mesa mag gi higni buora kata bed ni duol no miyo jopuonjre ndalo 60 mar chwalo ng'ur po ni rochni nitiere oboke magi mag penj. Oyangore ni thoth jopuonj madongo tamore chiwo obok mag jopuonjre man kod gowi e skunde, wach mane ochuno kamiti no mondo mi ogol chik ne migawo mar somo mondo mi gindik lipode ne tend skunde duto e wi wach no. Governments are always they succeed one another, and there was a directive by the former president that principals don't hold certificates. They hold. And this is something that you are aware, and I think by then you are the PS. It looks like the principals are defying your orders, PS. Can you ensure that all certificates are released to the respective students? Or do you issue a circular again telling the principals to hold them? Can you respond to that? We shall still do circulars to our heads that it is illegal to hold a certificate of a student. Magi gin mana moko kuom weche mane owuok e kinde mane jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang ne ochopo nyim kamiti ni mar lero kaka gichano pogo budget mar somo mar hik omenda mar 2023 kod 2024 e kidienje ma opogore. Somo mar junior sekondar ne owal ne omenda mar bilion 15.4 kama japuonjre ka japuonjre ne owinjo yud shillings 15,000. Maromo bilion 3.4 ne oket ne kuonde timo nonro ne jopuonjre mag junior sekondar. Omenda madwarore ne somo mag sekondar ma ok dagi owinjo bed bilion 88, paro mane ochwal ne siro bilion 65 kod rem mar omenda ma ok tin ne bilion 22 makoro migawo mar somo koni dwarore mondo migi chiw ne jopuonjre ka japuonjre shillings 22,000. Gwenyruok kata kamano ne obedo e paro mane gichwalo mondo mi omedgi omenda mar tiko gedo mar kan nono penj manyien kachiel kod apisi moro KICD makamiti no ne okoni gibiro mana puodho ka giselimo apisego. It was on this committee you requested for 500 million, that if we approve 500 million, Mitiani House will be complete and for use. Now we are shocked. Fortunately, I'm still on this committee, that you have come now to ask for 350 million to continue some constructions. Is this some game that the ministry is playing with the treasury, with the country, that this is a cash cow? Migawo mar somo ochwalo paro mondo mi medgi bilion 42 mar tayo chenro mag somo kachiel kod bilion 1 mar tiko gedo mag giduto. Judith Omondi, Ramogi TV. Jolweny makedo kod kuo jamne nyanduat mar ho mar okak onego jokuo jamne 3 manyote mamonjo gweng ma Loboir Ngare e kaunti ma Samburu. Obila chiko bende no yudo hinyruok mar magina e kinde rakruok mane gibedogo kod jokuo jamnego. Magi timore kinde mar luoro pod medore e gwenge Mangata mantiere kaunti ma Samburu kaluwore kod nek mar achiel kuomgi mane jokuonyo nego e kinde mane odhi kwayo jamne. Moko kuom jodongo oganda jo Samburu
mane gisingo ni biro ter kono mondo mi orakre kod jokuo jamni. Jodongo duto kata tudo monj mag kuo jamni Masamburu kod jokuo jamni mawuok e kaunti ma Baringo. Jana muda saa 11 nikapigiwa simu kwamba ndugu yangu aliwawa akiwa anashunga ng'ombe pale Ang'ata na Nyiki, na ng'ombe zimeenda, lakini kwa bahati nzuri KPR walipambana na wezi na wakaua moja na wakarudisha ng'ombe. Kindiki na serikali wanasema tuko na haki ya kulinda wana Kenya na mali yao, na ni Wasamburu tu peke yao ndio hawezi kulindwa. Hivi kwamba tunakufa kila siku, wanyama inaenda kila siku, na hawezi kuwa recovered pia kuwa raided na serikali kurudishia Wasamburu ng'ombe zaidi ya 2,000, mbuzi zaidi ya 2,000. We assessed the patient with our general surgeon, Dr. Dalma, and we found that there was bleeding from the abdomen after we did our ultrasound scans. So after the scans, the decision to do an emergency laparotomy was made. So we did the laparotomy and we opened the abdomen and found out the injured organs. The liver was injured. E kaunti ma Migori jotije ma kojolo e kaunti no dwaro ni mondo piny owacho mar kaunti ma Migori ochulgi osach gi magi wacho ni osedeko kuom dweche 6. Jafwambo marwa ma Migori Juma miwa ler maka. Jotije gi ma kojolo ka otele ko jakom margi Jacob Nyambu mane olimo pieces mag piny owacho mar kaunti ma Migori ne okwayo piny owacho mar kaunti ma Migori mondo koro chulgi osach gi ma dweche 6 ka odiechieng' makiny koro pok orumo. Gombo ni kaber to mondo chulgi. Wawek siko bendo pile eka de chulgi. Muma ni jatich to ber gi musache kata tin maromo nade jatich to ber gi musache. Msara kwa yudi kar yudo msara tarehe samichulowa. Koro kwa ng'e ni to wan jotich makanye. Kaonge misara to nyaka chieng' machulwa koka wadoke tich. Jotije gi ma kojolo wacho ni lewa mar osarani koro seketi gi ngima matek, wani thothgi kata nyithindgi ok nyal dhi skul makare. Dweche 6 teje ka ipango ot, school fee dwaro, nyithindo bende dwaro, chiemo bende dwarore. So tuko na shida, sikuru fees, watoto wako kwa nyumba na sisi tuko na shida. Gi wakni moko kuomgi be nyaka sani ok nyal kata mana chulo omenda mag utego ma bende gipango, kabede kata mana omenda ma onego gichulo kumano mar thieth be koro ok ginyal chulo. Na kadi zetu za NHIF hatulipiwi kwa hospitali. Tunaenda hospitali kama tumeugua tunaambiwa hakuna kadi, hatujalipiwa pesa. Na ochul dweche 3, sani dweche chako medore mobedo 6. Bende jotije gi dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori kaw yie to koro ndikgi ka gwadi moko kuomgi koro osetiyo ka jotijego ma kojolo kuom higni mathoth. Jomoko nochako e ndalo municipality nyaka kawuono kendo pod waserve kaka casuals. Jomoko eti ka gin casuals. Iwinjo matek gin gi garama mar maisha kende ni malo. Ko yie to chul dweche 6 mantiere gi. Tend piny owacho mar kaunti ma Migori ne wani chenro mag chulo sara mag jotijegi koro dhi nyime ka gope duto ichule giko madweni. Apisa maduong' e migawo mar omenda kaunti ma Migori John Achuora wach ne giyudo kata en gavana machon Okoth Bado ok nochulo jotijegi osara mag dweche buora, kabende kaka piny owacho mar kaunti ma Migori ma otele kod ochile yako gisetemo chulo gopegi. Owacho dwe mar 3 mar higani ne gichulo gope mathoth, kabende modong' kod dhi chul e giko madweni. Juma, Ramogi TV, Migori. We have just signed a memorandum of understanding between the two institutions, Northern Corridor Transit and Transport Coordination Authority and Anti-Counterfeit Authority. Piny owacho medo rido kenge mag kedo gi mwandu mabandia ma iuso e pacho ka. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people.
Chele ni golo gimo manlung ni has me udwe mago pesa. Adwang gima ni. Ana biro kae monda kaun gima ni tap ki pande. Jatelo mano biro kae nyoro. Odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabokendo pragia. Ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Mago hala nyakor mga jwang piny owacho osebedo ka wito omenda ma nengo gi dirom bilion 100 higa kalore kod mwandu ma oko puodhi madonje pacho ka. Jatatije bad migao makedo kod mwandu ma oko puodhi Dr. Robin Njoroge wadaro ni atamalo 80 mag mwandu ma oko puodhi ma use pacho ka wuok e pinje ma oko ka osingo kenge mag kedo kod mwandu go amoko kuom gi keto ngima oganda kamarach. Singo makamano chiwo kinde mano e duol makedo gi mwandu ma oko puodhi SCA odonje winjruok kod bad migao ma ochung'ne wuodhe mag mwandu ya piny ma oko pinje manyandwat ma ugwe mar Afrika. 80% zinakuwa ni bidhaa gushi. Zile bidhaa gushi zote ziko nchini, 80% zinatoka nchi za nje. Tunasema kwamba tunaenda mahali watu ambao wanaagiza wa the importers, wale wanaoagiza hizo bidhaa kutoka nchi za nje, tunaambia wakuje na wa register, wajiandikishe na shirika letu, na wakati wanapojiandikisha tunaweza kujua kwamba hii bidhaa ambayo unaiagiza, tuseme kutoka ughaibuni nchi fulani, inafaa, does it meet certain standards? We have just signed a memorandum of understanding between the two institutions, Northern Corridor Transit and Transport Coordination Authority and Anti-Counterfeit Authority. As you are aware, Northern Corridor is the artery that starts from the port of Mombasa, and this institution has a mandate to ensure smooth movement of cargo between the port of Mombasa to the hinterland countries of Northern Corridor. Team mar Shujaa kidek doke lumbang nyiso duoko marach e season ne. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki.
100 bob kwa games za leo. 2 smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Epao tuke nyakor mga juang riwruok mar jofwambo weche tuke Pachuca Sports Journalists Association of Kenya omedo orak e kindgi gi kambi mar LG mosebedo kachiwo mich ne jotugo masulwe dwe ka dwe. Oragno machakore dwe mokwongo nyaka dwe mar 12 omiyo riwruok mar SJAK omenda maromo milion 3.5 ka omenda no ibiro tiyogo e chiwo mich kendo gero weche mag tuke Pachuca. Jatije maduong' kambi mar LG Ndongwon Lee osingo mar dhi nyime gi sir makama ka jakom mar SJAK bende olero ni orak kindgi gi LG biro gero weche mag tuke. For excellence in their respective sports. We believe that this award will encourage them to work hard toward achieving their goal, knowing that their effort will be recognized and then appreciated. That's why we are investing the 3.5 million Kenya shilling under this one-year renewal contract ending December of this year, and aimed at supporting them the growth of the sports and industry. LG, thank you very much, and probably I hope maybe we can make it more bigger by going from monthly awards to even a yearly award at the end of the year to culminate. Tim mar Shujaa matugo tuke mag rugby jotugo 7 koni gi koni nyalo dok e lumbang ndiko duoko mar season ni. Kenya biro rakore gi timbe mamoko mar manyo tiko mar tuke madongo higa manyien. Kenya omako thuolo